otimore e kar jot mar jatend piny Kenya ni bang' ogai mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance Raila Odinga bedo achiel kuom welo midewo e kar jot mar jatend piny Kenya e boma ma Nairobi ka e limbe mar Kingi Charles mar adek. Jo-Kenya koro golo pachgi ewi okang' ma kamano ka mamoko neno kaka okang' ma en okang' makare, moko bende ok oyie gi okang' ma Raila okawo. Walter Nyambaga miyowa ler. Ndege momo kod auka kowuok e piny India nyaka e lap mar ndeke ma Jomo Kenyatta International Airport, Nairobi. Kendo okawo thuolo machuok to ogai mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance Raila Odinga chopo e kar jot mar jatend piny e kaka achiel kuom welo modhial. Odinga moten kod jatend kweth manok e od bura Opiyo Wandayi ineno ka bilo wach kod jagoro mongirore Dr. Raymond Omolo e kod Alfred Mutua e kinde ma gibilo juis mamuol bang'e oyogore kod Kingi Charles mar adek e ka otene kod jatend piny William Ruto. E gino ma jatend Wiper Party Kalonzo Musyoka ogolo e dwonde ni Raila ne ogwele e nyasi mana kaka ne ogwele e nyasi mokalo mar chal kor lwasi. At the level of Prime Minister, former Prime Minister Raila Odinga, I can tell you some of us are on a standing list because of the previous offices we held, right? That we would be invited in the event of an important state guest like His Majesty King Charles III. So it should not be seen beyond that. Just, This is, yeah. Just like His Excellency was there during the climate change summit for a dinner. The Prime Minister was also there for a dinner. Myself and His Excellency were not there. We had other engagements. Limbe mar Odinga kendo gwenyo lwedo kod Kingi Charles en gima moko kuom jo-Kenya opako to moko kwedo kaluwore kod chung' mare e wi yango tend William Ruto. Gima nyaka ing'e maber ni politicians ok gin enemies. Always gin politicians gin osiepe. An bende nagomb ni chieng' moro achiel kata ka wendo biro to wanyiso achiel kod hera mar oganda kendo waketo akwede mag dhoudi kaachiel kod pogruok marwa mar kisiasa. Raila kanodhi kachacha, he was just showing a sign of unity for other people to follow and also how to honor the king himself. Josiasa ma Kenya Kwanza bende ogolo chung' margi e wi limbe mar Raila e kod Kingi Midhiambo Manyoro kaka wendo momi pek. Koro ne gima koro timore ni ineno ka jaduong' koro dhi chiemo gi jaduong' wadgi e State House. Joma go dhogi kata achiel kuomgi nyoko ne kata e dhorangach. Be ok oluonge ni bi wadhi wachiem. Iwinjo gigi? It's quite painful. Koro mano nyiso ni mondo wadog chien mondo wang'e ni kapok gimoro owuok e dhogi, nyaka icheck gimiwacho. Kik iwuo awuoya aoyaye. Wan kaka joluo monagi, nyaka wabed joma oherore. Giriwore gi te gi president mar rwako king mar UK. To king'iye kisiasa nyiso ni bedo ne kacha nyiso ni osetambua oseyie ni Ruto e president. Magi timore ka jalup jatend piny Rigathi Gachagua manyoro ikni e pinje ma oko to ne ok one twang' mar lawe machiegni e kata odoko ni ne opuso weche moko mar chiko tegu e rangach mar kar jot mar jatend piny. Lakini nimepanga hiyo Ikulu, nimeweka mitego kila kona, kila kona, kila pale, kila mahali nimeweka, na niko na watu wa kunipigia simu, wakionekana tu karibu naambiwa. Nenore ni president ne oore oko koseng'e ni king biro mondo kik owuo marach. Ng'eno nyalo wuoyo mowach wach mag mau mau ma ng'eni macha royal king. Royal king nyaka ti nyaka kete ikete imiye nyadhi madwarore. Ma oweyo ka jo-Kenya ni kod puonj maduong'. Kenya ni e direction maber, the best mwanyalo timo en ni jothurwa ta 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 otim gima nyon president otimo. Dhi chiemo gi Kingi. Gin be koro gibi gichiem gi Ruto kendo gibi ginyier gi Ruto mondo maendeleo odonj e piny nikech nyiero ema kelo dongruok. Nyasi en nyasi, kata mar choko ng'wen en nyasi. Jodongo nowacho ni ka wendo odonjo to jodala chango. Jo-Kenya ochango e yor demokrasia kendo ogo okang' mar nyiso lony, chia kod bidhruok e kinde limbe mane otimore ka jot mar jatend piny kod ruodhi kanyakla kod jodito mag Azimio to kod Kenya Kwanza. Walter Nyambaga, Ramogi TV, Nairobi. Awuoro kuom Nyambaga chok